Ramogi kamora mora ma intie an gi geno ni odiochieng' mari medo teri makare rwakni machiegni odiochieng' mokwongo mar dwe mar 2 2024. Ageno ni koro kuong' manyoji osebedo ka kuong' godo Januar orumo. Jodonjo dwe mar 2 dwe ma bende bedo kod ndalo machuok kopim kod dweche mamoko e higa. Omiyo gimidwa ni mondo mi time dweni nene chake kawuono kata kaber itime mokasore. Kamoro mora ma intie yana mondo mi arwakni machiegni weche manyien mag Migago mokwongo e dwe mar 2. Mokwongo wayudo thod weche. Jopuonjre 2 ma jo grade mar 5 e sikund primar Malieta Kabunde owito ngimagi tok pi ywayogi e aora Rang'wena. Mawatimo wadipende biashara e stima te to waonge alternative nikech bech okonya tiyo gi generator nikech bech fuel nitie malo. Johala e boma ma Migori ywago lal sitima makinde ka kinde e bomano magikoni rocho chenro magi. Kama leo nimeenda, sister yangu anaenda kesho. Tunaendanga hivyo. Mimi naona wanisaidie, wanitafutie mtu wanilindie watoto. Hii niendelee na maisha sawa, nisome. Familia moro e Mosocho dwaro kony mapiyo ka nyithindo mabet dongo ema koro kawo ting' mar rito jowetegi matindo tok tho mar min-gi. Machiegni nyako Ramogi, nyinga en George Bati. Obila mag okwach kich ma Machakos dhi nyime kod timo nonro ewi tim ma jokuo nyamburko sani osiekogo mar kodo nyamburko kido mag Prado ka giwuondore ni gidhi godo nyasi mag arus eka bang'e to gikwalogi kendo giluchore kodgi nyamburkogo ma gidhi giusgi e pinje malibamba. Koloso kod jofwambo e apise bang' obila mag okwach kich yudo Prado 2 ma achiel ni kod namba ndikruok KDH 908T kod machielo KDL 030Y mane okwal e pacho ka ousi e piny Tanzania e boma ma Moshi. Jatend obila mag okwach kich ma Machakos Nzioka Singi okoni jokuogego geto ahinya nyamburko kido mag Prado kod Isuzu D-Max. Singi koni derepe mag weg kuonde kodo nyamburkogo imiyo ting' mar tero jomokodo nyamburkogo e kuonde mag nyasi to bang'e lokruok kodgi kendo imayogi nyamburko. Akili ya juu. Kitu ya kwanza wanatoa watu all the way from Nairobi, they lure them, they hire these vehicles, then they pay them good money, and since you have been paid good money you tend to believe this is a good customer, yet is a robber, and they will take you to a charge whereby there is an arus being conducted, yet they have got any business with that arusi, and they steal the car now. They will remove the car truck and take this car. We are warning those who are conducting business of pickups, ask for transport. Be careful. If somebody is telling you he is hiring your car or your pickup, get to know specific place what he is taking the material. Familia moro manigi nyithindo 11 gwenge mag Mosocho Kisii koro kalo e chidh nade mar pek mar ngima mokel kod ting' mar ritore gin giwegi tok min-gi wito ngimane. Nyithindo madongo ting'o jowetegi matindo ka gidhi e sikul ka nyithindo moko to oweyo sikul mondo gimany yore mag yuto mapile ka pile. Joyce Duor nigi ler mar wachni. En kar saa 6 odiechieng' chieng' tich adek sama wachopo e gwenge masoko Mosocho Kitutu Chache Sautha. Wachopo e dala James Nyaanga. Mae ode kamodake kod nyithinde duto 11. Midhiero mokwako familia ni nochako chon tok men nyithindogi wito ngimane masira mar apaya. Wuongi bende siko tuore ka tuo makinde ka kinde koro loko nyaka pache, gino momiyo ok onyal tiyo mondo rit nyithinde kendo tek yude e dala kae. Nyithindo gi ywak kamae pile ka pile. Nyathini manyako ma jahigni 16 ema koro chalo kaka min-gi. Kawuono en ema odong' dala mondo rit nyithindgi matindo mantiere kind higni 2 kod 3. Mimi niko grade 7, sister yangu kama leo nimeenda, sister yangu anaenda kesho. Tunaendanga hivyo. Mimi naona wanisaidie, wanitafutie mtu wanilindie watoto. Hii niendelee na maisha sawa, nisome.
Okonyore kod owetene matimo tij toyo kite e alwora makae. Kathothgi oweyo skul kendo gionge kata oboke mag nyuola. Nararanga njaa ili wangependa tu watusaidie hata chakula na pali ya kuishi ili watu waone kazi nyingine tunaweza fanya. Eskun primar ma St. Peter's Soko mayudore ondamo machuok owuok e dalagi waneno kaka nyithindogi chandore e klasa. Achiel kuomgi otweyo nyathigi matin e toke. Na hata vile tumefungua mwaka huu nimeona hao vitoto vidogo vikicha na hao watoto wakubwa wanakaa nao darasani na kwa vile tunawaelewa wanaendelea kukaa huku darasani na hao watoto wadogo. Kopogore kod chandruok mar pek mar ngima, nogno kod njofni bende koro thiro chal ngima nyithindogi. Like the condition is not changing. Watoto bado when you're calling malnutrition, bado the malnutrition is still there. You can see it, it's evident. The jiggers is there. Leo tumekuja na dawa tumewatreat. Gisani, dala kama nyithindogi odake nitiere lob school, ka jodak e alworano koro luor ni nyithindogi nyalo koso kama gidakie e kinde mabiro mbele. Mae picha mar kaka nyithindo 11 gi osebedo kodak nyaka ne min gi wit ngimane e masira mar apaya. Maduong' mogik en ni gikwayo kony kowuok kuom sirikal mondo moko kuomgi odoge skul. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kowuok e gwenge ma Kisii ma Mosocho ma bende wageno ni nyithindogo boyudo resruok kata kony mondo giyud kaka gitieko skul kendo matindo bende yud kaka ginyalo jolore. Wadhi nyaka e kaunti libamba ma Migori. Jodak e kaunti ma Migori ywago lal mar sitima ma kinde ka kinde ma giwacho ni thiro chenro magi mag ohala kendo miyo weche mag arita bende njawore e kaunti no. Jodak go kaunti lagi kod Roy Mandela ma en johala e chiro mar soko Mjenga e boma ma Migori wacho ni sitima osebedo ka lal pile ka pile kuom kinde ma ok tin ne saa achiel. Gino makoro thindo chenro magi mag ohala. Gidwaro mondo piny owacho ka okalo kuom kambi mar keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ong'i yo mar tieko lal mar sitima ma kinde ka kinde. Sitima gikone osebedo ka lal e kaunti ma Migori mangima e kind saa 12 gi nus mar odhiambo nyaka saa 3 mar otieno pile ka pile kuom kinde mar juma achiel mokalo. Meneja mar Kenya Power e kaunti ma Migori Gero Nyambrae to wacho ni lal mar sitima ikelo kod nok mar sitima makoro chuno mondo gipoge matin ma dho ngere dendo ni power rationing. Wadipende biashara stima te to waonge alternative nikech bech okwanya tiyo gi generator nikech bech fuel nitie malo, bech token be koro nitie malo. Koro ka stima lal to chal ka gima onge gima atimo, bech maisha bodhi malo. Daer mar wacho stima dwa lal Migori kaka besa moko winjore to akwayo jotelo mochung'ne weche mag energy mondo ging'iyane kaka ginyalo losonwa wach sitima ni mondo we lal kako lal pile pile. Sida ma wantiere go ni jo stima to gima chando wa ni jotelo manwayiero wakwayo ni mondo mi ogiwuo gi jotelo mag jo Kenya Power mondo stima we lal. Kata sani dang' wuog ka kuriew direction moro miluongo ni kwa ward kidhi wuotho gik stimo chiegni luare yo kendo en gi mach moro marach makolal jakuo medore. Stima kanitie nyathidhi ng'ama uso chak uso, ng'ama uso soda uso, kuo koro onge ng'ata ang' dok e ode gi gimoro. To ka olal to ang' gotieno kuo kaeto askari bedo gi sida. Insecurity dhi malo kabisa, sechego yudo ka uhalifu medore e yo mamalo ahinya. E kinde ni matuoche ma ok landre kowuok kuom ng'at achiel kadhi kuom ng'at machielo medo bedo mathoth e pacho ka sirikal oriwore kod kembe ma ok mag piny owacho mar tiego jolony e sekta mar thieth kaka achiel kuom yore mag kedo kod tuoche kaka mago. Sirikal koro odonjo e winjruok kod kambi moro mar piny Denmark maloso yedhe mar tiego jochiw thieth kaka nurses nyamrerwa e kinde mamoko mondo mi okony e tiego oganda e wi chiemo makare kod thieth ne jotuo. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, tuoche ma kaka buok mar adundo, tho mar abat kaachiel kod tuo sukari gi tuo mar nyarogno e kind tuoche mamoko gin tuoche maketo ngima ji kama rach e piny mangima gi kinde ni. It is aimed at reaching the lower end of the pyramid. Health workers are often the first and only point of contact that most people have with the health system. To deliver health services effectively, nurses and community health workers, clinical officers and nutritionists and other groups of individuals must develop key competencies
We encourage this partnership, and especially when it comes to the quality and the skills that will be in it. Part of the training, which includes the cardiometabolic diseases, the prevalence of which is rising in the country. We are predisposed, basically because of our lifestyles, and also I just picked that genetic makeup could be, or genetic family makeup could be a factor in this. I did not know. When I see this, and I see you, Mr. Lass, about a partnership to help us train our people, create capacity, then I know we are headed in the right direction. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mokwongo mag Migago odiechieng' mokwongo e dwe mar 2 2024 madwani mondo miya kawe moko kuom ote ma wuoro ka neno ka Ramogi neno maler ahinya kendo waneno chenro mar Migago luongo ni Maxwell Odhiambo nyakwara duol ka gin kod mamagi kod owadgi Collins gin Migori County. Erokamano ahinya. Bati Ramogi neno maler e gwenge mag Kayole Nairobi okinyisa nyingi ni ng'a kata erokamano kuom neno Ramogi TV weche manyien mag Migago ka intiere Kayole. Slobodan Shata kawuok Nyasoti Magunga Homa Bay County otino mor gi chenro mag Ramogi mang'eny kendo en tiere e yo makare oneno weche manyien mag Migago e thuolo machal kod ma. Ng'ato penjo ni to ang'o momiyo odwani tero bila motieko training e piny mar Haiti. Ang'o ma timore Haiti kono malich ma ok nyal kedo kod jore ma samoro timore pacho ka kaka musomo mar kuo mag nyamburko to karmani ka obila itero Haiti, mano sirikal nyalo duoko. Erokamano ahinya. Koro Ramogi yiena mondo mi akaw yue mana mapiyo piyo gi kanyo to pod wan kod weche mamoko ka waduogo med mana kete e Migago Ramogi TV. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Two bets, min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ramogi erokamano kuom medo keto Ramogi TV bang' ywe adundo na wadhi nyime gi weche manyien kama familia mane kodh El Nino manochwe pacho ka okelo negi midhiero e gwenge mopogore opogore e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro dwaro mondo piny owacho omany riekni ma osiko ma inyalo tiyogo chutho wach pi oula madarogi kendo ketho mwandugi higa ka higa. Ali Abich nigi ler mar wach. Koth mapek mar El Nino manochwe kor gwenge mopogore pacho ka higa mokalo mane okelo kethruok mag mwandu ka pi oula bende nodaro oganda mathoth e miechgi ka bende familia moko nyaka sani onge kama ginyalo jote bang' ka utegi mag dak pi oula ne oruombo piny. Kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge ma kodh El Nino ne okelo chandruok ne jopiny kendo familia ma kwan gi 1,000 ne odar e miechgi e gwenge mopogore e alworano bang' midhierono ka jopiny ma pi oula osebedo ka dar e miechgi dwani mondo piny owacho otudre kod migepe mamoko kaka inyalo tieki wach oula madarogi higa ka higa. Pi ne odarwa mierewa makata kaka ne watimo onge ne wadak mana wi simbi ma agombo ni sirikal otim gilosnwa wach mar pigni mondo pigni kik chak hinywa, gigonwa mtaro mochimo nyaka nam mondo pigni kik hinywa.
Mane kwayo ma ango. Gima yuago wach pi muketo wakane. Nikech higa ka higa wadar. Wakwayo ni mondo mi sirkal okelnwa gima nyalo goyo oula maduong' mondo pi oring odhi e nam mondo kik wachak wadar kendo kata ka koro ikelonwa chiemo to pi to nyalo pi owe darowa pi odhi adhiya mwalo. Gwenge mag Karachuonyo nitie koda oche mathoth mathoro muomo kendo daro jopiny e miechgi e kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka kendo dwaro nitie mondo many kaka inyalo ger ohinga gi ngaochego eko mar tiko pi mapong' kendo muomore mathoro daro jopiny e miechgi. To gima duong' mokwongo made waer mondo tim en kunyo wang' aora kech wang' aora ne miyudo ka kodinore to kelo tabu koro kokunye to ber kato bang' kosekunye to gero ohinga mondo kik chuodho dhiyo. Mawatimo mitigations measures mwasebedo go ni there is a collaboration mawatimo gi Ministry of Water NYS mondo waket tunnel mondo pi kik chak turwa kendo. We are organizing on how to build terraces, the gabions, mondo mi jo Karachuonyo kik chak tur gi pi. To wakwa jo Karachuonyo ni bende koko chakore sani, koro mondo giti matek gi opportunity mantie ni mondo gimbe gilos chiemo, mondo chimoro kik kata ka koth oduogo, to kik wachak wahinye ni wadenyo kaka wadenyo ni. Bede migepe ma opogore osebedo ka chulo chiemb kony ka achiel kod mwandu mamoko ne familia ma pi dare miechgi ka migepego wacho ni gitiyo kanyakla mar manyo kaka inyalo tigo chuth wach oula ma osebedo ka daro jopiny e alworano. We are doing this now, but we need to sit together as partners and identify a sustainable way. It breaks my heart as Karen and it breaks our hearts to be here every time because of floods. We need to be able to identify the long-term solution with partners across the table and support in sustainable initiatives that will support these communities and give them dignity of life moving forward. We've been working together with this community for quite some time. Since 2018, they have been affected over and over, and we've always worked with them. And I agree with our partner Safaricom Foundation who have come in today to support with the food items and all the partners that we've been working together that we need to sit together with the community and even all the other partners and see how we can be able to come up with a sustainable solution whereby actually we can support our communities not to be getting these effects now and then. Jopiny gi eki osebedo ka neno pek higa ka higa ma koth chwe mang'eny e pacho kaendi kendo gisebedo ka gidare miechgi kaluwore kod pi mapong' kendo muomore mathoro daro gi e miechgi. Kwayo ma gin go ne migepe mag sirikal kaachiel kod piny owacho mamalo mondo yo manye yore mosiko minyalo tiyogo wach oula mosebedo ka daro gi e miechgi higa ka higa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawasure ni jokony mola koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro ma piny owacho okawo mar bero sekta no. Kowuoyo gi jofwambo e romo mano bagi Kisumu, jatend migawo mar weche mag lupo kaachiel kod mwandu manie bwolo Salimburia oyango ni sirikal ni kod chenro mar gero senta e kaunti ma Vihiga kama chenro mar medo mula ndhadho ibiro timie kaka yo mar jiwo yuto pacho ka kokalo kuom mula. Kotene kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili ne osiro okang' ma kamano mawacho ni mano dhi dino ne achudhe ma osethiro dongruok e sekta mar mula. In that sector, we also take cognizance that there are millions of Kenyans who work in that sector as artisanal miners. And again, we are registering them into cooperative societies. We are big now on value addition and mineral processing. And therefore, we have mapped the country and identified key value centers according to minerals. And that process is ongoing. For example, here in Vihiga, we've already advertised for expression of interest for granite processing because we feel that tiles should be made here in Kenya. And you know, we can value add the stones here and we can get value for money. We have also advertised for gold refinery, which we want to do here in the western region to mop all the gold from these areas, from Siaya, from Migori, and we have a point where it's now a market, you know, for the artisanal miners, and then other small scale. In a hurry, then they can be able to fetch a good price, but also that we can also eliminate middlemen that have made our people poor.
for a long time out of a very profitable venture. So we are looking forward to the completion of the project. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV mane makelo e giko mar weche manyien mag Migago di chieng' ma kawuono kamoro amora ma intie. Pona medo kwayo akwayo ni hawi maber ka ichako dwe manyien mar 2 dwe ma joma thoth wacho ni en dwe mar hera. Wahero kinde duto mane momiyo wamondo kendo waneno ni watiyo nyaka otieno mondo wami kendo wakelni weche mamulo ngimani mago matimore gwenge mokiewo kodi kod mago mogo mbagi gweng' ma intie. Kamoro amora bed ni otimore kor gweng' kate bombe, Ramogi TV migo yo makare. Noka Ramogi TV ler kabisa, lakini awuoro kaka nyithindo chandore ka gidwaro somo to kendo giweyo ngimagi. Mano Benta nyargi yawuoyi mar Bala wacho kamano. Peter kawuok Wandiji wacho ni nena yo makare kendo omor gi Ramogi TV. Aneno ka Ramogi TV neno maler e chenro mar Migago mag Solo Odhiambo bende wacho ni pod entiere kodwa ka kendo mor ahinya gi weche manyien. Kawo kamano nyakoro Ramogi waromo kodi kendo sa 10 weche mamoko manyien ma kagi kacha. Kawo kamano weche manyien biro ni kendo sa 10, sa 1, sa 3 mar otieno bende kinde duto kotimore to wan kode. Nyinga en George Bati, oriti masani. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iyue mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 07222 638 8 3.